Shida. Wapenji ni chio nade. Achiwo be. Wachaka ni weekend teri nade. Wadach maber Kisumo kaendi. Winja bro bisega dhiga training moro ma kambi uteri. Olos kata mana training moro kata Nairobi. To dhi kaka staff. To kosedhi to gimoro amora ing'ini timunuga. Evans osedhi loya. Evans osedhi loyo. Obed chiemo. Obed kar nindo. Gimoro amora allowance. Nitie achag allowance. So udhi kata mana training moro kamoro. Kaka ing'ini weekend jomoko no dhi training. Udhi to allowance moro nitie. Mogo kawaida. Okay. Kura achag mane. Allowance. Idho ndege gimoki dhigo gra pile. Dida kitanda ma ni leka. Kitanda mabe ma serious. Masiche moko odi to onge iwinja. Iyude gi kucho. Koro wuod jaboro jatelo kata ng'at ma in charge. Ochulo nu chiemo. Ochulo ndege. Basto option to nitiere pesa mar nindo. En 5,000 mar one night. To wuod jaboro change diet mar kama ni intiere kiwuok kata mana nindo odi idhi kata mana training moro kamoro to ochulni pesa mondo nind kamoro ma special Sling 5,000 to bed and breakfast okoni wuja boro kawa 5,000 nind godo kama chal kama en kama ber ma precious maber to koridi ni nyaka chole chuth onyisi ni yiero in mari ikaw pesa ni idhi decide go kama ninde koso inindo ka wuod jaboro pesa nitiere mar nindo 5,000 inindo kama jou ninde gi kama standard ma serious 5th floor kata orofa mar 10 Hilton Hotel umekata mana 10k ni mari mar utinadi utinachiel koro wachul ni ninde koso nyalo kawo pesa nini mango kibanda iwinja mondo ang'e nende kata kar siling 1,000 to icham kata 300 to modong' iso wunya buru ichulo ni pesa ni inindo kama precious kama ber e grofa mamalo kose kawo pesa idhi manyo godo kama ininde e bei mapiny kaka kiti basto modong' isoyo penjo ni yot ka penjo mu penjo kata jede 5,000 Dala FM ka we yo cry mi wangani okay mane tuaro talfa pare soyo ni akaw siling 5,000 chul to ginendo kama precious wunya buri nendo kama kata kichio iwinja in the street Sabina Joyce okay Nyisa kama nende kalfa par koso ochuli go nende kacha alfa par ndani kwa mfuko yangu achulu tel ndani alfa par sitiko kade ni chie Jerusalem kosa ni chie Nairobi we don't know okay pesa ni ni siling alfa par okay pesa ni allowance donge wase wacho ni 10,000 and salary bar ngato nitiere allowance midimi bed and breakfast nitiere basto lunch be nitiere chiemo is catered for fechi to and fro is catered for shida momiye option en mana kar nindo ikawalo fa pare di manyo godo ginene tie dero moroko modong' isoyo koso wuod jaboro ichenja ngima gi jowetini reception bwana okay reception no kogol pesa mane mar matatu bwana nyamba nyosiepe na okay koro ka ji duogo koro ji go mbaka dala wadhi Nairobi mer wanindo kama precious mer kama standard amba go mbaka kame gine reception iko mbaka ka iko kanyal kawal papa na chulo nindo bwana chenyo ngima kata mana dichiel loko diet dongi winjoga diet dhiko nyakwango bwana uli bwana nindo kama yani so na okuchopi onge en kama standard okay ro inise chio chulo ko kai tin nono kita ionge pesa dunga nindo kama ber anyalo biro pimo ni ji anan 5,000 itegno 5,000 agiro sandore amara kauna chulo tel owada nindo kama ber dichiel kasa chio Jerusalem chiemo ni pimre nyikwa ni yawa ne wadhi Nairobi no anindo kama ber pesa neno kadho fadhinye pesa neno kadho wuod jaboro ninde kama organize nu bana father 10,000 romo ngato dhi nyombo 10,000
10,000 to nigo ni nyithindi ba kamane nudhi training ino miji pesa mane ndo kama ber ini bare chomo kibanda alfa paro ka counseling alfari adhi nyogo duve adhi aninde oda kaninde ya peji pesa nungadu go pendi duve adhi aninde ga oda dale nindo kama ya uninde eh mate na nime eliswa mapaka mona pata kafada the pesa serious wana pata wale ukipata selena le papa okirwa nindo kama ju uninde aja manya ka hotel mono kumanya chana ngade nywade masu wate bawala pata mano selena icham ngade nywade dale chake dhigo Nairobi customer otmas nyabi an wana dingeto sadie pesa dangu miatari kama rumali to kama duoda le kuno nyisindo kadagi matingene nyisinde mawo allowance niti diduogo go okay what plus allowance allowance mage joma urizo nango odiare Niyo kaka jama ni walo ni pesa ka bwana oja boro nindo nikale mkonge mia monyo nindo no kanya ka boda kama kapota kaptoar okay mano kior meu okay koro kin pasta kucho imeumeli oseda chimo nego ni nyikwe mbaka mane kanidhi training Joji allowance bomi Joji Iriek puod mama an kodi e parachiel dala fe iwondo ji bwana donge dichiel chiemo tim sigana pesa neno rumo manga mawuoyo ni ui ma wiye riek ma pache ler bwana pesa neno rumo bana nyakanye pesa neno rumo dichiel ilok na yat lich ai tieno chadore ni walo ok tugo nindo papa Uninikia pesa bwana. Okinge pesa hili bwana. Sasa papa jalo change gimani. Atino penye no wachango pesa koso peke. Uwe pesa kutiyote. Ayini kar 500 paka kafada. Tu pesa soyo. Ugo kaya. Shuno kaya. Tutina je. Aninde od mabati. Dot mako gwene pap tido nyaka guma. Adi alfapari ofuka. To dot makigwe modo nyukumini to mai nyaka pari cha. Hilal diri ya jamaa. Kama kia kama nuni